Mos wachako kanyo warang matimore kor gwenge mopogore opogore en chenro mag kampen e laro kom od bura ma Kasipul chopo e gikone odiochieng' ma kawuono ka koro ikruok koro dhi nyime ne yiero mano ma dundo chieng' tich ang'wen. Jumani jafwamb marwa Ali Abich nigi mathoth. Jochung' apar malaro kom od bura ma Kasipul osebedo kalurore gwenge mopogore ka gimanyo ombulu motelo ne yiero madundo ma ibago tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' ma kawuono kampen ma kamago ne ochopo e giko mare ka duol mochung' ne bago yiero e pacho ka ndia IBC koro ikore ne bago yiero ma kamano mitimo tich ang'wen mar jumani. Kar chung' od bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,513 mabiro go ombulu margi e tesende mag luto ombulu 142 e ward Sabich ma Kasipul. Jokanyo mag ODM manotero kampen margi mogik Obesa ka hotel kod Governor Gladys Wanga mar gode bende jachung' mar ODM Boyd Were ne okone duol mar IBC ka achiel kod obila mondo ne ni kwe biro bedo chieng' yiero. Tie joma wacho ni gibiro kelo koko chieng' yiero. Ni koro mine mondo luoro bede udi kik bi go kura. And we want to tell our security agencies from Obisa, as we make this Obisa declaration, that will get Boyd Were elected as the next member of parliament for Kasipul. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul as they come out to vote on 27th next week, this week on Thursday. Jokanyo mag ODM gonoko ni duol mar IBC nyaka luw chike ma oketi kendo gine ni yiero ma kamano time yo ma oyanga kendo gibi kawo ondamo mar chik ne joma nyalo biro kelo tulo e kinde mag yiero no. It is extremely unfortunate that in this by-election lives have been lost. And we send our condolences to those whose lives have been lost. Extremely unfortunate that property has been damaged. And we send our sympathy. But we insist that the organ that is supposed to ensure justice, that is supposed to ensure fairness, is not the ODM party, is not the ODM candidate. It is a national security system. They are the ones who are failing the people of Kasipul. Don't handle this election in any way other than going by the will of the people of Kasipul during the election day. You are preparing presiding officers list. You are doing a list of presiding officers who are people on the other side. We are auditing that list. Benenege jiwa jogo ombulu ma Kasipul mondo sir jachung' mar ODM Boyd Were kane gikwedo josiasa moko ma osebedo ka seyo jotelo mag ODM kuom yore kampen Kasipul. Tiende yanyo ng'ato. Wan kaka jochung' waus ajenda ma wan go ne jo Kasipul jodalawa. To kochopo tarik 27 donge ubro amua ng'ama dhi bedo mjumbe ma Kasipul. Tokoto batari prario gabirio doler mana Boyd Were doler mana chude principle miluongo ni vicarious liability okinyal mako nyathi matin e kosa mar wuongi ka in gi shida di report ka police mondo police oyala wach badwa nyisi kaka koro ja Kristo en ni muma wacho ni ndalo mogik ng'ato kotamo lemo makech no winyo mane ang'owa elake okikete lak nyithinde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.